Jatend migao mar jotich sirikal Geoffrey Ruku koro olieko ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta siro weche mag njore makelo tulo, tulo mag rombe mag siasa e pacho ka. Koloso e nyasi mar keto ayanga chenro mar Huduma Mashinani e kar chung' od bura ma Konoin e kaunti ma Bomet, Ruku wacho ni tulo mane oneno Homa Bay ne gin e bwo okenge moketi e kelo liet mar siasa e pacho ka. The culture of goons ambayo inaonekana kona tofauti, tunajua inatoka wapi. Kama serikali tunajua yule ambaye alikuwa rais wa juzi Uhuru Kenyatta anapatiana pesa kwa vijana, wakaenda pale Homa Bay wakaleta vita, wakaleta furugu ati ili serikali ya Mheshimiwa William Ruto ionekane ikiwa mbaya. Juzi vile vile walileta furugu pale Nakuru. Kama kuna mtu ambaye William Ruto alimtoa akiwa kwa nyasi akamweka juu, ni huyu mtu saizi anaita William Ruto shetani, anamtukana. Yule mtu wa Wamunyoro, hakuna mtu alikuwa anamjua hii Kenya. William Ruto akamuinua akamweka paka naibu wa rais. Leo yeye ndio anatukana William Ruto. Na 2027 tutatuma William Ruto aingie mara ya pili. Ananeje? Ama mko na mpango ingine? Si mpango ni moja.